ntiere. Erokamano ahinya. Kini buka ni nene ge wang' mane nikech kine jatelo kaka Rigathi Gachagua wuog oko kawacho ni oywak ni sirikal laore kode kendo buogo ngimane. Sharon, ka Ruto gi Gachagua dwa go lweny ginegore anega. Ok en lweny mar Jo-Kenya. Ka jomoko ariyo moko betore go panga kucha, to nyocha gibeto ga jopiny. En wach mane midwaro ketni koro mae weche ma Jo-Kenya nyaka wachi. Gachagua gi Ruto ok ne gin sirikal achiel. Gikwelo kamoro achiel, giyenyo kamoro achiel, gipango nek kamoro achiel. Nyocha wadhi e ng'anyo. Jowa nyocha negi. Jogi ma nyocha negi ok Gachagua be wacho ni bura moko mane gintie gi Ruto ne gipango no neg ng'ato. Sani koro Gachagua kidwa neg to koro lit ndey. Monego bed ni wabet mana piny wayuak e piny kate. Nikech koro Gachagua ng'ato achiel manyocha nie sirikal bo chandowa kabisa. Bo wacho ni nyithindo modhi e ng'anyo gi. Ni nyithindo gi ok nyal yudo ratiro margi. Ni sirikal nitie gi ratiro mar chungo ng'anyo maonge jok makata negi magina ka gi ng'anyo. Koro sani ka jomoko ne oriwore kamoro achiel e weche mag timbe manjoria, koro gipogore kamoro achiel, kik mondo wadonjie. Nikech lweny monego bed ni wakedo sani en lweny mayawo pach dhano mondo okel dongruok mar adiera ne jopiny. Adiera chutho goruok mar Gachagua gi Ruto ok kel kuone mesa mar jodalawa. En ni nitie rieko mane ma Gachagua nigo manyalo kelo dongruok mar adiera mondo vijande masani goyo lweny gi obedie ni ginyalo yudo tich. Dibedie ni ere tielo ma inyalo ele chenro minyalo keti mondo nitie gik mang'eny machandowa ka. Osiptal, weche mag ratiro mar piny, be wadwa temo wacho ni kata obed ni jok manotho kata ne githo e Azimio demonstration kata ne githo e Gen Z demonstration, ok magi gik monego bed ni sani wawacho. Lakini nitie samoro ma e siasa ka ji koseriwore kamoro achiel to koro kethruok gi dwaro loso ni gin kethruok mar ang'ono mar Jo-Kenya. To weche mosebedo kowacho nikech ang'eni nitiere kata mna kaka nyalo wacho ni en owuon ngimane nitiere kinda Kuru Gasumbi. To weche mosebedo koporo kaka nikech sani koro to wacho ni en e opposition. Jalno Irma bende pingo piny owacho. No, you know, ni Gachagua en Akikuyu nationalist. In fact, eno paro mana ni kodhi milima kucha, to nyalo riwo jo mlima go kamoro achiel. Mondo wang' ni kigoyo mbulu, to nyalo negotiate go. Mano ok en paro manyalo konyo piny. Gik mane ma Gachagua osewacho ma nyalo konyowa jok ma wawacho ni e Kenya ka jochan maonge tich, jok ma manyo yore mag thieth. Mage modwa ni Gachagua wacho na ni kane nitie kuo moro ma nokwale sirikal ndalo mane ne sirikal, pesa no ni kanye. Then wadhi wamany pesa no wakel. To kik nyalo wacho ni ni Ruto ni ong'ama rach. Into mane bet kode chano ok neno rach mare. Kore mome wana wakwayo Jo-Kenya ni koko moro magore malo kanyono en koko mar dino gi jopiny. En idwaro ni pogo ji. E winjo kaka samoro kochopo to kore bro winjo kanyo kawacho ni koro ruedhe gin ariyo. Ruedhe gi nowuok kune. Wanowacho kaka duol chama mar Communist Party of Kenya en lweny mantie Kenya ka en lweny ma joma onge go gi joma nigo. Joma nigo mosekwalo gibed thuolo ni chieng' moro kwayudo telo nwakawo mwandu go water nang'ono ne jopiny. Mogik wacho ni ratiro mar go lweny mar demokrasia. Awinjo ka Peter Masawa wacho ni wan be omiyowa matin nikech jo ODM nogo lweny motegno ahinya kotelne gi Raila Amolo Odinga. Oyo same go lweny mar kedo ne piny yawuoyi motho monindo mago mawacho ga ni magi heroes. The heroes are the martyrs, not jok ma actually reap the seeds of martyrdom. Kwa hivyo wacho ni ng'ata manowuok oko kata bogo lweny mar kedo ne piny notwe jomoko no jok manotho kate jomonego bed ni pile wachiwo gokinyi kata wan e piny luo wacho ni jok manodhi e lweny moko duogo pile kwa chiwo gokinyi to warango got Ramogi. Wawacho ni unye manele mochwer piny koro une manyaka wabed ni wakau waketo mbele. Lakini koro kan buka wacho ni koro na koro wacho ni an koro ane mana gora mokalo. Gora mokalo to in ngima ichiemo. Jok manotho go to da. Erokamano ahinya.